Mm, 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 Ah. Mm. Wow. Mano Florence Robert. Jawir matire gi nyimenya sayo wira piny Migori. Inyalo yudo wende no kamora mora, e store mora mora machiegni kodi. Mago brand ma magwa. Mm. Yes. Miang'eyo ni sebiro, ng'amo sebiro, please just miang'eyo kawuono ni channel marwa mar dholuo mosi kanyo ni Ruoth Opake. Kisebiro laini sama pod wawinjo wach monyono piny mar wer mar Florence Robert. Florence Robert en nyar Yesu, nyako ma Nyasaye owaro to luoko gi rem Yesu Kristo to miyo wer. Gino chunore. Yal Migori. Dio yale. Migori dio yale. Australia dio yale. Dio yale. Yes, let me take this opportunity to welcome everybody. Today is our Luo channel. Tomorrow I will be on the same platform in our English channel. So please, I welcome you. I welcome everybody. Come one, come all, so that we dine at the table of Jesus. Somebody, I see some people there. Some people are coming, some people are leaving. It doesn't matter, but when you're available, please let me know. Let me know to know whether the sound is okay or the video is okay. I don't want to begin before you confirm to me that everything is okay. Just let me know. If you are there, just let me know. I want to see you typing something there. So let me know if you are there. Can somebody type to me and see something that I want to see? Dalma Sokiri, if you are there, please, will you type something? Let me know. Or I need to reboot it again. If the sound is okay, please just let me know. Okay. Erokamano, Nyasaye ogwedhu joma osebiro kata joma nitie, kata ka ok iyudo thuolo mar biro
Ang'eyo ni bang' ma ang' niyud thuolo mar winjo wach madwa yalo sani godhiambo. Nyasaye otimo maber mokeli, an be okela. Asewacho kendo pod anuoyo ni wach ni ok mara to in be ok en mari, to wan duto wakawe kaka ting' ma Nyasaye omiyowa waduto. Apako Nyasaye manitie, apako Yesu Kristo kod Roho Maler. Erokamano nikech osemiyowa kinde makende. Kawuono adwa some kitabu mar Mariko sola abich. Mariko sola abich matindo chakre 25. Muma wacho ni to dhako moro mane iye ochwer higni 12 nosechandore malit e lwet jothieth mang'eny kendo notieko gik moko duto mane en go. Mi en ne ok okonyore to tuone nojimbore. To nowinjo humb Yesu, nobiro kang'eye e diere oganda momulo lawe. Nimar nowacho kata kamulo mana lak wacha kano kanyo. Kata kamulo mana lepe anakwo. Gi kanyo no rembe nochwer nogik mong'eyo e ringre ni osechange e tuone. To Yesu kong'eyo e iye ni teko oa kuome, nolokore e oganda nowacho ni ng'ano momulo lepa. Jopuonjre ne nowacho ni niya, ineno oganda kothung'i to kendo iwacho ni ng'atno momuli. To Yesu ne orange mondo one ng'ama otimo mano. Dhakono nong'eyo ni notimore kuome, omiyo nobiro koluor kendo kokirni nopodho e nyime mohulone adiera duto. Agone Nyasaye diero kamano godhiambo sani. Nyasaye malich manochweyo piny koda polo, mochako chiwo muya miluongo ni oxygen, muya maber, muya mochayo yamo. En muya malong'o ma sama pok Satan omako ng'ato to muya no tiya tiya. En ok oting'o midhusi e iye. Muya malong'o kabisa, mano muya ma Nyasaye ochweyo. Erokamano kuthe ma Uganda. To kawuono an ok adwa riwora gi jomoko moseyanyo dhako ni kaka iye notow kendo iye notimo kute kendo ni chwore noweye kendo norange. Ok adwa riwora kodgi. To adwa wuoyo kuom dhako ma jachir ma pache noduogo to ng'iyo kama odhiye tir. Ema adwa wuoyo kuome. Ok adwa wuoyo remo ne remb dhako adwa dang' awuogo kodi. Apana, mana kalo godhiambo sani. To adwa wuoyo kama dhako no nodhiye mano miyo sandruoge norumo mane machomo tir. Subject madwa wuoye en ni idhi kao koso idhi duogo gi lweti nono. Mane subject madwa wuoye godhiambo. Ni to idhi kawe koso idhi duogo gi lweti nono. Nikeche ji mang'eny osedhi kata ka Yesu kendo moko osedhi kothinjgi gi umgi motelo negi. Moko be osedhi ka jayandgi marahuma nie pap. Kendo moko be osedhi koparo ni pesa bin manyo kowne moting'e kabeti kanyo mang' nomi joyalo bang' yalo ni mano bende noting'o ne gima nodhi kawo ka Yesu. Moko bende osedhi kane gi paro mang'eny ni din ni eta ng'e ni kadware change tabiro yudo nikech sa kanwa chake wane manwa chake kendo ka gibiro ni batiso to wane manwa yudo kendo ke iluongo ni joma nokuongo yiere telo kanyo wane manwa bede mano ka wuok kuome mano ng'ama dhi to dhi duogo lwete nono nikech odhi yudo ka kes pek. Odhi yudo ka kes onyonore e din no kata e wuodho no kata e chama no. Apenjo kenda gima dwa wuoye sani en ni idhi kawe koso idhi duogo gi lweti. Be winja, idhi kawe koso idhi duogo gi lweti nono. Mano is allegorical. Ok ni lweti nitie gima nyaka idhi mak mane lweti. Awuoyo kuom gima chunyi nyalo mako kata kapok ichako wuoth. Iwinjo ka chunyi osegame, chunyi ochalo komeko. To sedhi makamidwa dhieno. Koro gima osegamo gi chunyi tibiro luwe ka ng'ama luwo tond rabuon kata ka ng'ama luwo tond sitima magicha makata gimoro koro ka
kata gimoro koro chandi to gine meluwa ke chomo kama ne dhiye cha iseneno joma idho got kata idho gimiluongo ni kite mountain climbers or joma tiyo gi lwendni madongo ma idho gitiro gimoro malo mango low koro en gicha emo oidho kodhi okodew ni to sedhi futadi to ka gicho fail to gore piny otho koso bedo mangima ema wuoye ni ng'at moro mosediro low miluongo ni yie osediro low pie mosemako gimoro mbele ke jalupo kata kisedhi e dho nam idira diro low te kia kata odhi romo gi nyang kata odhi mana donjo kuom ng'ama otho kata odhi mana donjo kuom okela to in once ni neno ka koro olow gajere kama matimore kama to pinye minyono te ichako ywayo tondo low nikech ing'eno osemako gimoro kaka yie chalo yie mako gimoro kamodire to kosemako to kata ne ok inene ni gino ne nie tok got to obiro ywaye magodi cha mabiro wene yo obiro ywaye kokele kuomi in gang'o imisemako e lweti kosidhi duogo nono duong' gi pak gi loyo gi teko odogne Yesu waleri wach dhako ni matin muma wacho niya ochalna dhako mane Rahuma mane nigi pesa kaka ung'eyo ni midekre mang'eny ohero jo pesa ochakore matin midekre ni lokore aloka matin mbuma wacho ni nouso gigene motieko ok ni us gik maonge ok ni dhi ne be dakteche maionge gi pesa tieni consultation notimo consultation thoroughly modhi hospital mowe kawuono nanga pime nago ochal ng'ama nodhi Nairobi hospital oweyo ochalo ng'ama otobi referral Eldoret oweyo ochalo ng'ama nigeche modhi Kisumo modhi nyaka India to kai to koseduogo Nyasaye mawalamo ni kapod oneno ka nitie kuonde moko ma yieni oyiengore to embe obedo ng'iya koro kata kanyo to kata ni lem iting'o mana gigeni moko e lweti ni to pok irange ni to dhi nade erokamano nikech nyaka joma winjo kago onda kago bro aka kosechango maginene gigolo buoyo godhiambo gin abiro lemo ne kasetieko ka nikech sani wager gi gik magone fiao gin wabiro tieko gi sani e nying Yesu Kristo ma Nazareth duong' gi pak gi loyo gi nyalo gi teko odogne Yesu. So dhakoni this woman ochako wuoth kowinjo injili to kara nigi uma jothurwa injili nigi uma meluwo injili nigi gik miluwo kuome injili nigi gik minyalo yulo kuome kendo kama inyalo dhi maki wach Nyasaye nitie kama imako kendo nyalo ruba nitie kama kimako e wach Nyasaye to duoko nyaka iyudi okawuoni nitie kama kimako e wach Nyasaye to duoko nyaka iyudi nikech dhako ni wacho niya ni kana mul mana riek lawe law mane Yesu ne nigone chalo kama wanyisi gino kawuono ne nitie gik moko machalo kama ineno gigi ema ne nitie manoliere bath lawe achiel ochung'ne chike abich mag chike mag Musa chike manochiwe got ka koro ka dhako cha nong'eyo ni nitie law ok ne en law ne ok en law ne en law man gi riek lawe ne en law man gi helm ma ok ni en seamless to en gi helm en gi kuonde mohang ma dangle kaka ineno ma hallelujah duong' odogne Yesu to wacho ni kawuono ka wang' na mak lawe nigi jali ene ma nyasewinjo ni oseromo gi Musa got ene asewinjo noromo gi Elija ma jogi chal ka gima nyocha osemiye gik mane tiyo chon ka te remember okawacha nikech mowacho ni ka Yesu nodhi e got manokawo Johana gi Jakobo kod Petro mane gidhi ga got kucho ni ler maduong' nobiro moume to Petro noneno ka en gi Elija to neno ka en gi Musa nochung' kar chike to Elija nochung' kar jonabi te jogo biro timo handing over ne Yesu koro wacho ni kang' namul lawe mang' namula lawe to nyaka changi
kang na bulawe tuona ni biro rumo okabe thagora gi mang'eny kapod adwaro jolemo moko mamoko biro ting'one pige kachiel koda modhi moko magisetime timbegi abiro mna dhi mulo idhi kawo ang'o kabe dhi yeno ni tie gimidhi mulo koso in idhi adhiya tidhi duogi lweti nono ng'amodhi ka Yesu tie niya dhakoni ne chalo gima owacho niya adwaro mondo adhi amul muma kanyo wacho nang'o muma wacho ni tuoche wa chango mama wacho niya Yesu se loso sibtal maduong' e ng'etine en kimule kaka sani abro dwaro mondo mak muma gi chunyi ma gimoro amora ma wacho timako gimoro amora ma wacho timako kae tiriwo gi yiera tego tibiro neno ka wach moro amora mane nyimi biro ng'ielore machalo tie tinga moro chuma moro mane tinga midino golocha obiro ng'ielore to dino koro wach manitie bende biro ng'ielore to kama wach no kama gimoro nitie ma wacho golo to ng'ielore kadhino kanyo dinore adina satano chake yudo rot modonjgo kendo kata ka en onding'i mochango ok ni obiro chango ni to gino dok e wang'i kata chako dok e tieni ni koro tienda to sechango koro winjo mana gi onding'a ku ni kata wiya ta winjo ka koro ok bara koro winjo mana gi e hapana en kochangi mogolo wich bar to nyaka mane nitie matindo mane ji kia ni nitie ogolo te madhi oko apato Yesu ja Nazareth koro dhakoni owacho chunye abro dhi mondo adhi amule ochako wuoth anene kochako wuoth kodhi adok adwa ng'eyo mana kaka nasenyisi ni kia nyingi chuore koro kidanga wach ni chuore nowe akia bende ni ne remo no ne tan mane manango kawachi ni remo ne go bu todhi be okang'eyo ni kama nodak no ni luang ni nitie ni luang ne luwe bago na weche bagi ji magi dundo go weche go ni mondo ko ine lich en ni ha in sani yo ke chuer to in gi gik ba chueri ma iye maramo yi makogi ko diambo to ogirami gi chueri ino ke dhako yi chuer lakini in gi alsas marama gogi to ramo yi to ramo mando ge chuer alsas do ge dik chuer hallelujah duono ne Yesu gik marami ng'eny kata ka pesa ringo ai lweti mano chalo na ich chuer iwinjo ka gik moko nitie marami kata ka ba ke wei kata ka chuo di chuo wei to kata ka nitie wach moro ni segombo dalo mang'eny tok dhi imake to wayo na we lweti kaka pi mawuok piuk ni jogi gi lweti kama owuoka mago weche mamiyo gik moko chuer gimoro nyalo chuer mitungi nyalo chuer ka koro pore kuro gino is leaking kodore ke sungu doka ni an issue of blood nengi case of blood to kawuono ji mang'eny chunygi leaks chunygi pore omi adwa teri kuom radin mang'ongo adwa teri kuom kapenta adwa teri kuom iluongo nang'o blacksmith ene oloso chuma to oloso bau to eno sebe tande bende onge dakteche mineno mago piny mago maundo ne wanyisi kawuono ni kawuono mineno wantieni kawuono ma wantieni ayuago joma chalo jatelo moro miluongo ni Asa manotelo ne Juda mar Israel. Asa nowacho niya jo Israel winjuru Nyasaye wacho ni kawuono kode to en kodu ka weye to en be noweu. Asa nowuoyo to mano noyudo ka ndalo no ji ne kia Nyasaye ayuago ndalo ni jotelo mong'e Nyasaye kaka Magufuli manyalo wacho ni jowadwa ma wach momiyo mana Nyasachwa koro kata oko jalemo malich kaka in to jatelo kosewuoyo ni Nyasaye oseluongi ma Nyasaye okawo moketie mesa moluongi nyinge jowe nyaka kedi ayuago ng'at miluongo ni Magufuli ayuago Donald Trump jok mowacho ni wachni to wadong' nyingwa to nyaka dong' ni nyingi Nyasaye ni kata ji ochayo to nyaka wawuo kuome to joma neno mana osiptal maneno mana yedhe mabeyo maneno mana otendini kawuono e Kenya ka mano Kenya wiya ok nyal kuot mako wacho e Kenya ka wiya no kuot ma wacho ni to ere ji manyalo wuok oko mondo chung yamo makoro ringo marachni ere joma nyalo luongo Yesu mondo chung yamo makoro miyo piny nigi kadonda Kenya
Kenya nigi kadonda, Uganda nigi kadonda, Penya nigi kadonda, gichwer, kai mon machwer, nige dango, nige ere kaka own governor, Mara County, Kenya ka ninga lo dego budget, market ni kore do denye ugunde, misoe jo moto, madongi kidagi ka uno me mako moma, kama initie, me wacho de gigo to genyewa, hatu tazi bedo mangema, genyewa gigo, to hatu tazi bedo mangema, to kawe de gimo kuritie mungen, na kia ni Nyasaye nyalutiu, wede giga mono de ye. Afrika dagi chunyo kuno chwer, chunya kuno chwer, kababati mutuchu tuch, ani chunya dwaro mono Yesu makwaya, Yesu ja berbar polo, commander fundi mal duong, makanika biro gi toolbox kutinge gigene te, do jo chene botangora gonya tibigo gi nyundo. Hallelujah. Mondagi ni mweini mubano tuido reba richo. Moki bingade ke place to moki bigogi nyundo. Kaka kore ya gogi nyundo ba enu wacha sai. Biro chwado wigi. Awacho ni ya. Kawono gimi se maki chunyi. Medene maki chunyi. Lowe me yoda ni na dier. Me kau gino. No kano yodo kaji uduro. Jolemo to duro ne. Kendo ji nigi batiso, ji ng'eny kama gintie, kendo ji to hero wach Nyasaye, jo ahero Nyasaye, ahero Nyasaye, be yie Nyasaye nyalo jeng, be ng'ato nyalo dagi Nyasaye nyachangi adieri, jo ahero Nyasaye to dhuro, jo ahero Nyasaye ma olo weche Nyasaye kalesri to dhuro, gima miyo gidhuro, king'iyo nyinge, mano ni nyinge jo Kristo, King'iyo kako dwa chiemo kato chiemo kolemo 100 meters kato lemo mana mita prabit kende ne Nyasaye Yesu ruoth kodonje kuon kada lweny modhamia pap kose gone tet mano to kadeo jolemo dhuro kaka ne gidhuro ka kiki woni joma nolo bang' Yesu ka ne gionge gi site ne gin gi site mana joma nomako gimoro manong'eyo gima gidhi dwaro kanye manoyudo. Hallelujah. Binyalo dware mi yude kawuono godhiambo. Awinjo besinga mar polo jal manonyono yamo kadok kaka nonyono yamo eka kubiro duogo wapoya nono kajikia kendo jomo ng'eng manodage manoko yie kuome gitu wigi biro kuot kagi nene kobiro gidi ringi kagi manyo gik magidhi ponde to joma no yie kuome mane oyacha di wacha de tuwa dongo kata kobedo police case to wacha sai tuwa dongo jogo ema biro dhi kode ningi chumo mocho di kawi kuot kode sani endo wiye no kuot kodi to kai ye wache ne sani gimina no to tin. Hallelujah. Sando okbar pinne tin. Kara kaje kino se bido kasani okbara ega par kende. Okbara ega bi kende okbara samro jo machiel kende. Ni tie mor mwa bro bede manyaka chien. Manake mako wache ne. Chalo ngamo mako seria mage. Kake seria no wacho e kake pimo. Apako Yesu ya Nazareth. Muma wacho ni bako ni kano seriole kabadi ni tieni no dio make to karo mako dag sutima mako dag sutima uchalo ngamo odonjo e tiata kawa kanga manede yang to karene kia no se giro ringa ene ma koro dio donjo to kajo kanyema ben to dane no nakangi mayango ni okchal to o chako kirini ni ato tokne de yanga karakamano to nadwaro mani otanda ni menyaka bie e kaka no dia to dio makene rap to do chiende te nyaka mage to nyaka mage dum nyaka mage rem nyaka mage kiawok nyaka mage mingei no chung te mabako cho winjo karemo remo no winjo ko chango ni remo chung ni rap kawuono katene ne weche moko bor kodi awacho ni nitie gik manyalo timore ni in an instantaneous way ginyalo timore sano mana kaka dhoga wuoyo ni e kaka gigo nyalo timore sano nikech Yesu ka Jehova en kaka yamo mikia kamo dhiye kati mi yamo batiso miluongo ni mano tariare kati wacho ni mano nyakoi en kodonjo
donjo yamono to Yesu kodonjo to yamono ema chunge maweni yu omiyo dhiambo sani adwa wacho nini ya dhako ni no chango ma Yesu wacho na winjo kateko buru wukuoma awinjo ngamumula en nga dhako tabiro katete de wacho ni ane mang'eyo japuonj ane mamuli mitolero wacho ne kaka ne chalo mito Yesu ng'iye to Yesu koni manane bas dhiyo yeni usechangi yeni emachangi gigimi make chunyi mayalu nini yeni emachangi oklo midhi omurigo kamoro kaka to konuro lemo lo madalagu mamori tingri gi chumbi moro ke timri nade ok yemi onge go emako gik magalagale lweti ne dhi mako lo moro to koni ni dhi yam ki angoni moni kel mana lemni go ndano ok bi kelo ni dongruok ok bi kelo ni duoko mana ni ke mako wach Nyasaye kodi chunyi apako Yesu kajova beniti ng'amanyalo lemo ne sani gudhiambo mawacho ni jayalo lem koda awinjo wach no to wach no osechwe gimoro iya weche na machwer adwa mako te kata bed pesa na machwer makata yudo 1,100 to kinyo rumo kata yudo mnalo zapato se rumo kata yudo mnalo to ruma ka kagika modhie akiagi kagigi na gichwer gi rumo Nyasaye an ase na godi dhako maro chiko gilanya gi dhia obiro onindo nalade chunye lewichore owinjo ka od no dugne losruok opondo sadhi machielo be kamano dayalo ani chuo madwa nyuo matodhuro ndi to makakura keto ne marecho ne bidalawa mane kako ngado simba kako keta block kiagowa giga winjo kagilanyore kuoma gik machwer bila na ema duan leme jayalo an kata olo mana loan ni ngato go alabata kama ndaambe ole loan muda timu ala no kdina ase loko mayo mena de nyanya chaka de mena ataka de wache balinganisa ndalumo kunago wandu wiji kagolo Uganda ago andi yiwiji kagolo Uganda chaka golo moko India yiwi mon kado higi jayalo asete mago ala te tok di lenya lweta mano kawuro kiromo ge manuar che polo fu jagali ajabu ya teko bella sai wale kanini se biro se gari ga prangwen gabirio e wale achin ka Dio se gomo Dio se temo tembe che sabako selar nyakatelo selar de wale achin mundo bi ne joma hallelujah Emmanuel amunia sai sami na nani kurikada dala amunia sai hallelujah dumo don Yesu ikirimu dala amunia sai kada kiketo lueti esime kanyo mundo witi ni machwer anything that you have that leaks mi winjo ke chwera ma ok yud kabi mako gilanyore mene dundi gige madwa legonie Amiyo nyingi duo Nyasaye ero kamano ruodho ngima ruodho lora ero kamano Jehova wachungo weche malanyore lweti ji gik ba miyo chunygi nigi kadonda bilogo ni ulcers katu bedu tuoche mag pi mag ameba katu bedu tuoche mag pi mag typhoid katu bedu yembe baricho midhusi mag corona katu bedu mana thunga katu bedu mana tuo mane acheke kuom nyingi Yesu Kristo ja Nazareth aketo namba de sadi kakao wachi ni machalo nyundo aduonge go agogo wiye matindo baru yego kakete kidariembe mariembe ni oaengi mangancha oaengi manyakocho oaengi mawino oaengi magi ketgi pogolo kare kaka dwarore duogo dog ni menyeke chinge weche te e nyingi Yesu Kristo ja Nazareth amen.